achiel mar Januari. En mana ni ibiro yudo ni kinde duto samoro ji ok chul, samoro ng'ato kawo muda kapok ochulo. Ka ok ichule e saa monowinjore obed ni ichule, nitiere kendo repercussions mabiro gi mago. Ibiro yudo ka nitiere interest ma sirikal ka sirikal nyalo levy kaluwore gi lewo milewo godo ka pok ichudo kata penalties bende nitiere. En onego bed ni ichule higa ka higa, ok en e dwe, ok en odiochieng', higa ka higa. Ichule higa ka higa mana kiwacho kanyo to bende itemo lieko kanyo ni ka seche moko ng'ato okoso chulo mano bed omenda mano mar land rates kata land rent mwalosi otieno ma kawuono to seche moko nitiere wanyalo wacho ni gintiere fai moko ma inyalo goyi kata kamano ka ng'ato okoso chulo omenda ma kamagi mago ma winjo bed ni chulo obed mano michulo mar sirikal mamalo kata mano michulo sirikal mar loch gwenge kata counties magwa koso chulo omenda ma kamago onyalo kelo midhiero mane ne jogo manitiere kod lo e pacho kae bende onyalo miyo ng'ato lalo lope kose obedo nang'o Sharon? Well, awach mano ka apogogi, wachak gi land rate nikech wasewacho ni land rate ng'ano machulo en wuon lo. Ibiro yudo ka wuon lo machulo land rate en ema en wuon lobno, ok en lop sirikal motiyo godo e timo yorene. En ma en wuon lobno ero. Koro kok ichulo land rate e lo ma mari, nitiere penalties miluongo ni fai ma ibiro goyi. To ka in ng'ano monego bed ni chulo land rent, in a lessee, ikodesha lo mar sirikal itiyo godo e timo yoreni, to ilewo mar chulo. Kopogore gi fai minyalo goyi, bende inyalo wito lobno nikech ok en lo ma mari. Omiyigo gi sirikal mondo iti kode ka nitiere chike moketni ni nyaka bed nyaka iluw sama itiyo kode. Ma achiel kuomgi en chulo land rent e seche mowinjore ochule. Omiyo kopogore gi fai minyalo go jalo monego bed ni chulo land rent, bende onyalo wito lobcha. Sirikal nyalo kawe machak miye ng'ama chielo. To wanyalo wacho ni jo-Kenya mathoth kinde mang'eny wanyalo wacho ni gikia kotudore kod wechego mago mag land rates kata land rent mochop kuma koro wanyalo wacho ni penalties kata fai mathoth ma igoyogi koro bedo mang'eny ahinya. Ang'o ma chik wacho ahinya ahinya kotudore kod wechego mag paro ne jogo manitiere kod lowo mowinjo bed ni chulo land rates kata land rent? Sharon.